must stand. Kane Yesu Kristo wuotho, nowuotho e mier matindo gi madongo. To nochopo kamoro moyudo jomoko ma were harassed and helpless, like sheep without a shepherd. Yani jok mane diyo, mane hinyo, mino neno negi kech. Wan kaka jo kanisa tijwa en neno kech ne jogo mayuak, ne jogo mimayo, ne jogo mihinyo, nikech gionge gi teko. Nyaka wane kech, mane singi mane Yesu Kristo wenwa. Ne uru kech gi jogo. Emomiyo samone no kech jogo konyal side gi ng'ama mayogi. Tijwa nyiso ng'ama mayo nyithindogi ni please go slow. What you're doing is wrong. Nuan gi Nathan nunyiso Daudi. Daudi imayo ng'ani chiege is wrong. Ikwera ok no side gi power to be, power that be. Daudi en king ahinya, koro lenga osemayo to de okwenga in ko se mai mumo wacho ni ko padle mi kone loko koni ko mai koti achiel te wene hapana. Ne okwero Daudi mana ratiro. Emomiyo prophets man in the Bible, they were determining the dimension of leadership. Dire no. Emomiyo wan bende kaka jo kanisa kikwaluor. Tago mos seche moko, some of us ngoro moro donjo e kumgi. Ma koseneno jasiasa kodonjo, to kata na injili mano oseiko. Injili norumo. Olok maber. Olok seche moko bo seneno kudhi kar jot mar jatend piny Kenya, man State House. Ma jo piny wacho ni koro chalo ka gima mano ngiso ni koro kao kor jo sirikal mar jo piny. An State House nakweno kabidhiega. To nadhi dichiel diere agency last year to wadhi to bende nwuoyo. To some of us nwaneno ka gin gidwa puoyo gima jatelo wacho. To nakwero nyim jatelo wang' kanyo. Nindo gini rach. And I don't regret having said that. Gimoro karach, Trevor orach. Gimine ka gol Yesu malo mubi piny ka mondo bi oyali injili mar kwe, injili mar hera, injili mar ng'wono gino koyot. En gima kata tho wuokie. Mane emomiyo wan gi saints. St. Paul otho nikech wach adiera. St. Peter's otho nikech wach adiera. John otho. En gima kelo tho nikech jo piny ok dwar adiera. Sakoro mawa wango adwa ni miwa ne wach mogik, ujumbe main go mogik ne jo siasa